ni rwakore kaluwore koda kata kit kos motimo. In kaka in iwacho ni timo kos mar environmental. Onego bed ni ng'ato rwakore kaluwore kod kos motimo, watim ranyisi in kata okil, onego bed ni rwakori, ang'eno kinde mathoth rwako ga suit, nyaka gibed presentable. In jafwambo, in kata daktari, in kata jafashion. Onego bed ni ng'ato rwakore kaluwore kod kos motimo, koso onego bed ni rwakore mako bedo piny to feel ni an smart, arwakora maber, moko dewo gimoro amora, kata rwako miniskirt, kata rwako dress mabor, kata rwako ragged, kata rwako crop top. Joisan kipacha, aneno ni i mbalariany kacha cha, wan professionals. We are being trained, ipuonjwa mondo bang'e wabed jomoko ma professionals. Like, koro wach ni in japuonj, tidwa biro gi ragged e class. To kisetieko school, tibiro ndiki, ibiro chako rwako official. Koro transition mar from ragged to official dhi miyi at time. Koro rwakruok dhano nyaka rwakre mandisore. Ang'o momiyo ji rwakore? Ji rwakore mondo umdug. Irwakori mondo umdug. Gimomiyo osiepana wacho ni nyithindo manyiri wach rwakruok ni o affect sana nyithindo manyiri. Nang'o nikech nyithindo manyiri gin gi duk mang'eny. Like onego bed ni giumo kuonde mang'eny molo nyithindo machuo. Yeah. Kendo chak gima wacho ni mana ka buk maler wacho ni dhok ulo gima ni e chuny ng'ato. An kipacha wacho ni kit rwakruok mari nyalo ulo gima ni e pachi. Anya paro kata for example une class ine batha to ine batha irwakori marach, irwakori ma smart. Simbo lal bang' class, ng'ama dhi suspect mokwongo. Koro rwakruok mar ng'ato be nyalo nyiso wa karakta mari. Ya, alafu gima kendo chak thago jo Afrika, wahero kopo wazunge. Ng'eni wazungu mane gibiro ne gikelonwa lewni. Wachako rwako lewni kwaloko ng'ewa kama to waneno ka giwuotho duk. Koro wan shift kodgi kama. To onego kata mondiko ni my people suffer because of lack of knowledge. Wakia gimomiyo wasunge timo gika. For example, wuoi otucho ite oketo study mar msalaba. In kia gimomiyo mzungu timo gino, imbi chako timo. Wuoi orwako long ma ragged alafu shag. Gigi nigi maana moko ma kichako nono to giricho. Kaka msalaba mar wuoi tucho ume oketo ginene oketo study. Nyiso ni in wuoi mo irwako kendruok e chwech motimo nade achalre. Adwa ni mak parono gi kanyo bende biro bedo kunyiso nang'o momiyo kit rwakruok opogore.